Information Oduol wacho gimoro timore e ofisu ka. And the governor nigi cabinet. Probably are the ones who are leaking this thing. That was their job to do. Iwinjo. And the position is clear. Ni governor bende odhi obed piny orang ni what kind of cabinet did he bring. You understand? En gi staff bila mage. Iwinja. From his chief of staff going downwards. En gi staffs bila mage. Nikech these things must have happened within his circles. Iwinja. They were very secretive documents. Iwinja. Mano wuok. And kanye ma fault gigo ni they did not provide Taparo us ni with penjo the ma bende ok leadership. wapenjre kata mana kaka jopiny, kata mana jok manie kaunti ma Siaya bang' Oduol kata mana wacho weche maket kod mago ni samoro nitiere mibadhi mogo tach. Un kaka MCAs nutimo ang'o? Bende nunono mibadhi mantiere? Mano e penjo maduong' nikech japiny bende dwaro winjo ni bang' Oduol lieko weche mopogore opogore kotenore kod mibadhi. In fact- Aneno ka MCAs in ogo fact- gin bende gichako kunyo Oduol ni in bende In kama fact, kama.